Kwa kanyo ni riwruoge mopogore opogore mag piny owacho kod mago ma ok mek piny owacho dhi nyime gi jiwo pith mar yien e kaunti ma Homa Bay kaka yor konyo e jiwo ber mar alwora. Kaka jafwambo marwa Ali Abich lero, chenro no ma idendo ni Plant Your Age geto medo kwand yiende e bungu. Kaunti ma Homa Bay en achiel kuom counties go eko ma potimo marach e pith yien, kendo chenro ma pidho kwand yien marom gi iki kata Plant Your Age geto medo kwand yien e kaunti no. Chenro mar pith yien no ne ochaki gi riwruok ma ong'ere ni Green Africa Foundation ka omakore gi migawo mar bunge, od fwambo mar Royal Media Services kod migepe mamoko, kendo en nyasi ma idhialo tarik 14 dwe mar 9 higa ka higa. You can imagine since independence, there has been so many efforts to increase our forest cover. Our current forest cover of 8%, which has risen from 7.1 in the recent years to come to 8.8, is at the moment where it is because of efforts that has been done by various institutions, including the government and our individual levels. The Plant Your Age campaigns policy and what we are looking forward to achieve, because we are very clear that by 2032, our prayer and why we need to get everybody involved is because we are targeting to have 40% forest cover. Riwruogno wacho ni dwaro margi maduong' en chiwo puonj ne jopiny e wi ber mar pith yien ka okalo e bwo chenro mar pidho kwand yien marom gi iki. The biggest thing we can do about this is increase of forest cover. Today we have planted quite a number of trees and we have sensitized thousands of people. And the partnership we have seen here with the media, Ramogi, and also the students and other partners is that the Kralion call is that we need to plant trees with a reason. So plant according to your age. If you are 20, plant age 20. So in your family you can plant up to 100 trees in a rainy season. The second thing is that trees are going to give us fuel. But we need to know that trees cannot sustain the demand for fuel right now in Homa Bay County. So we need now to switch to other renewable sources of energy. Chenro mar pith yien bende Ramogi TV gi nyakalondo mar Ramogi manie bwo od fwambo mar Royal Media Services bende osebedo ka jiwo mar medo atamalo mag bunge piny luo kod bero alwora. Gini kawuono watime rondi mopogore. Wafwenyo ni yo maberie moloyo mar jiwo dhano mondo rit alwora en kikawo ting' ikete lwet ng'ato wuon. Emomiyo wang'ni koro wan gi nyasi idendo ni Plant Your Age Day, pidh yien kaluwore gi hiki. Tiende ni kawo ting' kendi iwuon. Ni ji okawoga ni sirikal emochung'ne pidho yien. Koko miya koth yien to kanyal pidho. Sirikal ok chiem Ali. Sirikal ok odich gi koth. In midich gi koth, in midich gi chiemo. Koro nyaka wakaw ting' wan wawegi mondo mi wane ni watimo ma. Ne wakwayo nikech nyocha ne jo Green Africa Foundation okwaya kanyalo bago nyasi ni. Emomiyo wan ka. E kinde nyasi no mane obagi Arena Primary School e Ndhiwa, kwand yiende moingo 1,800 ne opog jogweng' mondo dhi opidhe miechgi. Chenro mar pith yien ma otisi ni Plant Your Age en chenro ma migepe mopogore sani koro osieko godo mar konyo jiwo pith mar yien kod bende konyo rito alwora ma pacho kaendi. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Mano chenro